Oyaro nyakora moke jwang kendo machiegni kinyi maka uno mantiere kae chenro mar piny dhi nyime wasewinjo weche manyien kendo koro sani nyakora moke jwang ise kono ka mineno ka intiere ichiewo yo machalo nade machiegni chenro anyika Cleophas Oluoch da kisumo ka nyakwar moke onyaka sango da mana kore ni gin gik mage mantiere kar kae ma bende waiko ni odiochiengni ma kawuono gigi thoth kaka wuono wachako kod gazet ma ka warango ka gazet ma kawuono gazet ma Daily Nation dhi bedo kar ka gazet ma The Standard bada nono kaachiel koda ka paro bende mantiere mbui kata gigo ma bende timore mbui okinyi ma kawuono ang' wakoni ane ka iwuok ka chal mar koth bende gwenge ma intie odhi chalo nade odiochieng' ma kawuono machiegni nyakora moke jwang antiere ka kod Walter Nyambaga jafwa marwa ma bende ogo tach ang'eni odiochieng' manyoro kane ntiere kacha e gwengego mago kano luwo machiegni ahinya chenrogo mago mag daro jodaka Manjiru makoro lo bende wach mar Kerema jod bura bende loso kata odiochieng' manyoro ang'eni weche thoth ahinya mantiere e gazet kawuono tang'o miwa mana matin ewi wach makamano. Walter Nyambaga oyawre kendo machiegni. Oyawre nya Cleophas gino ni chiwo maber an bende adhi makare achiewo yo makare kendo wantiere okinyi ma kawuono ka gik mathoth otimore ahinya to nyoro ne intiere pap konu ane kaka ninene kacha bende ripot itimo mana mondo mi nitie gik mathoth ahinya mantiere kar kacha kendo ripot no wayude yo makare to ka intiere e ground kata kiluwo weche gi mago mag jodak Manjiru ang'eni nitie moko ma samoro kuyudo thuolo mar donjo e report mano timore odiochieng' manyoro mane chwale nyakora moke jwang adiri mantiere ni jopiny ni kod chuny mago kibi kendo ok gimor kata matin inyalo yudo ka nitie jok mosetimo ohala jok ma osegedo nitie jok ma bende mwandugi olach e lobcha kecho kama duong' obed choka mihango kuonde machalo kaka Njiru kasto e iye kani gi jodak ma kwandegi tagalany kwandegi ng'eny kech king'iyo kata mana jok mondonyo ng'wech odhi e doho gin jodak mayo 600 motero kwayo e doho gi ng'ur makende. Jogi duto te gin kod okil ma margi owuon miluongo ni Danstan Omari ma bende nyaka chop seche gi nochako kendo chalo ng'ur moro machielo kendo kasto nitiere ng'at moro machielo kendo iluongo ni Bernardo Dominico ma bende to ni en e wuon lo kopogore gi weche maket kod magi gende no ka bad migawo mar lo pacho ka ndiko telne kod jatend migawo Alice Wahome kanyakla kod jagoro mungirore bad migawo mar lo Nixon Koreiro osegolo chung' margi mowacho ni adiri makare kende kaluwore kod obok ma gintiere god bad migawo mar lo kanyo to yango ni jasiasa machon mane en jaod bura ma Starehe miluongo ni Gerson Kirima e wuon lo hie mano kalore git kaka obok magi wacho koro jodak owuon to wacho ni gin gi ikore mar bedo kod fanyuola mar Kirima mondo kaka nyalo bilo wach gi go mbaka to gibed gi winjruok mag mana ni nitiere achudhe moko ma bende nyaka chop seche gi osebedo ka sundore iye kachane kendo gigo tiklo koni kod koche ka gilodho omenda kuom jopiny ni wan ema koro wadhi wuoyo mondo mi kapo ni duoko makare wuok to ok unyal dar koro gilodho omenda kuom jopiny to mano kende gima duong' ma seche moko koro kelo kuyo mathoth kuom oganda. Nyalo bedo ni mana achiel kuom gigo ma jod bura bende ne medo seyo kendo ne medo kono oganda ni kik udhi usaru e dhod jo Kirima nikech kanyo udhi kono mondo ugol omenda mathoth. Inyal kon gi ni mondo gigol omenda to kalore kit kaka Kenya ochuogore ing'ine pile ka pile bech mwandu medore koro seche moko iwacho ni ka ni ing'iewo lew dheri no endo kata mana Sh500 kit lew dhiang' maket kod mano higni 3 kata 4 mabiro ibiro ka beche seche moko muomore kana ndier mowuok e bugo kendo koro dhi malo kabisa koro ikono gi ni kopo ni nitiere twak e kind jodak kod anyuola cha to bed ni nitiere jok moko ma seche moko ng'eyo yuto kata chal mar lwasi mar yuto makanya chande mabiro dhi twak to wacho ni kalore kit ka piny chal ok wanyalo yudo $1 million to wanyalo yudo nus milion kuom thuolo maromo kamaendi koro mano en achiel kuom gigo manyaka ketie ng'ala manyime kinde ma twak biro dhi nyime mak mana sirikal to chikore gi chien na koni ni owendo mabor gi jopiny iyudo ka bende en bise mokalo ni to marang'o ka katiba wacho ni un kod ting' marito ngima jopiny to koro gi seche gi to gotho tinda ngang' ok nobedie kanyakla koro mana achiel kuom gino ma osesego piny owacho. Nyakora moke jwang' mago bende ang'eni Walter Nyambaga manie wirwath kendo komake yo makare jomoko oseluonga ni ud onge mana wach gise mi nying machielo gimiya nying moro kanyo endo mok mara
Aya, wantiere kar ka jakora Muga Jwang. Joyce be nigi nyinge moko mopogore opogore kar ka mabiro osebedo kata ka oluwo. Kata kamano ang'o magi ane achiel kachiel nyakora Muga Jwang. Wantiere ka gazet ma Daily Nation koma madhe Standard, wantiere ka kod e-paper mano kokalo e mbui mano madhi yudo ka e gazet ma Daily Nation. Ang' wachako kar ka sigana momi pek. Iwacho ni Kenya ka bilionde nyabedo ni lal pile ka pile. Kawuono momi kar kae ng'ato nomi tenda mano mar bilion 5 mondo mi okel yamo. En hea kose gima chalo nade. Ite mokwongo kae Nyambaga ma thor wach iwacho ni ka ntiere matenda mano mi kambi moro mano mar loso wechego mago mag rito nonro oganda iluongo National Alternative Data Recovery Center mane onego bed ni gero mane gwenge ma Naivasha mano higa mar 2009 yangore ni tenda mano onego bed ni bedo kacha milion 800 noduogo oidho mochopo bilion 5 kaeto bang'e gini notore. Mae kama oganda nitie. Ing'e gima lit mokalo en ni e kinde ma ng'ato dwaro gi lono rak maketo kod magiendi ok obi kende. Nitiere jok ma nyaka chwal kwayo margi kasto igo gi kogno ni oragni endi dwa miye Cleophas mak mana ni kalore kit kaka wang'iyo lony gi rang'iny mar kambi maseche moko Joyce Oduor nitiere godo koro waketo gi ratil to warango gi maber wedo ka winjo bed ni oragni endi wamiyo Joyce. Ma timore to koro kopo ni chochni kata midhiero moro betie tibido ka duol ma goyo kogno buge mag sirikal kendo ng'iyo ni to pesa jopiny otigo nade bilo ni apisi mar Auditor General biro kawo thuolo makende mondo mi ochak go kogno mak mana ni nitiere lai miluwo kendo kopo ni ng'uro chwal e koka gibiro chako goyo kogno utese maketo kod koro no bilion 5 mineno koro gwinyore e kar chakruok 2009 niendi okaw thuolo malach kinono iketo gi tenge itudo magi ma ibedo gi chich no bedo kumoro kaendi madieri oyudore biro kata mana do seche moko ne koro gwel mondo sud machiegni mondo en bendo winjie kit ywak ma seche moko nitiere godo tok ma kende Cleophas wan gi mibadhi pacho kaendi ma seche moko ma tok ma to ibiro neno ka nitiere lokruok moko kachiel kod nonro moko mabiro kata mana e bilion 5 mineno niendi ber king'eni kata mana tok maendi mar El Nino biro ka kendo dhi muoch mbele ka mokalo koro sirikal ni kod ting' mar tieko mibadhi mak mana ni malit mokalo ni seche moko kuom judito kata apisas mag sirikal emigo gono ka gini mane gibedo ming'eyi kendo ginyodho moko kuom omenda mwinjo bed ni konyo japiny wach malit mikuro mana kamit kuro. Nyakora Muga Jwang nyanene kar kanyo ite mar 4 kambi no iluongo kanyo ni en Mysore koso Misort Africa Limited mabende koro noyudo tenda machalo kamano. Iwacho ni en kambi mabende ne ok ong'ere en bilion 5 nokoseyudo to mane kama bende nodhi kode Nyakora Muga Jwang. Some ane ite mar 4 nyaka ite mar 5 kachiel koda ka weche mamoko mapod walu kar kae weche miwacho ni dhi muoch mbele ka Nyambaga omi peke ite mar 2 ang'eni ite mar 2 ang'wayudo ne wach mantiere kar kae iwacho ni governors clash with Gachagua over El Nino cash en ang'o mantiere kar ka wadhi ane ite mar 2 gazet mar Daily Nation kama bende wach mabende miyo pek kar kanyo en koro pogruok mar paro Waiguru loso mana kinde machuok bende banka governors mamoko bende ose chikore ko wacho ni wan omenda miwacho ni bilion 10 ni ma iwacho ni governors ntiere godo omenda ni waonge Gachagua bende wacho ni omenda ni ok bi kendo mano kano loso nyoro. Ing'eni nyadi mang'eny josiasa timo makosa achiel maduong' ni ka giseno koganda thoth ma seche moko gombo winjo gima wuok kuomgi to ginyalo wacho weche moko manyal gede ma seche moko nyalo bedo kod miyungo kuom jopiny mondo ginere kaka jok ma seche moko gin magikelo konyruok ne oganda. Adiri makar kende en ni koth mabubni kachiel kod oula mamuomore osebedo ka kelo midhiero mathoth kuom jopiny. Mak mana ni en ting' mar piny owacho mamalo kod mano mar kaunti mondo miyo ne ni midhiero maket kod magi ma japiny kalie obedo kod giko kata oyudo kaka inyalo resgi. Mak mana ni weche mane owuok kuom jalup jatend piny to bwogo governors. Gima miyo ma otimore ni e kinde ka kinde ma omenda ichwalo ne counties nitiere lai moro miluwo kanyakla kod gimbe gibedo kod ng'eyo makende ni omenda osedonjo e agulu mar county owinjo bed ni koro omenda ni ikete kendo itenge mondo mi otim
orak kata mana lai machal kod ma. Kineno ka jalup jatend piny loso e gwenge mag dhowadh nam chumbi kendo nino ko loso ko kech mokalo kendo loso mana ka jatelo maseche moko sechich ni omenda manyogol chendo chal ni gwinyruok moro nitiere to neno kod duoke mapiyo piyo kod gavana ma Mombasa Sharif kanyakla kod Masiaya James Agrio Rengo mabenyo timo limbe gwenge mag dhowadh nam chumbi ni to omenda maketo kod maniendi ma jalup jatend piny wacho ni osechopo ne counties ni ma kela thuye e kind jopiny to kod sirikal mar county nango nikech nyalo paro kuom ranyisi kopo ni ineno kaka gwenge mag Nyatike wako chachunde e gwenge mag Nyora Kabuto bed kuja kaka jamuomre kama endi mako no muomre ga gi mumi bende koro jopiny nyalo yudo rech moko matin but gima duong en ni oula maket kod magi endi osebedo ka kelo midhiero ne jopiny ibed kano iyudo ka seche moko jopiny koro dar owuok kuonde ma seche moko bedo ka oting'ore matis mondo mi gidhi gi jotie kanyo tiwinjo ni pesa muyibe ni resi ni e county kendo pok ochopo ni kaendi kaka japiny nyaka ibed gi to more chunyi ni marango jatelo mana yiero mondo mi oresa oko sereta ne wawinjo gi ka gintiere ombaka kendo giwacho ni governor pok olimo waka MCA wa pok obiro MP pok obiro omenda gini kanya ka jatend piny jalup jatend piny Kenya koro ochuno riwruok mar governors motelne kod governor ma Kirinyaga Ann Mumbi Waiguru mondo mi owuog oko mondo ketayanga ni omenda ma piny owacho mamalo wacho ni osechwalo no wan owuon pok wane to ma weyo dongruok kata gine giloni ugatuzi gi dho Swahili kamanade ma keto tudruok mantiere kind piny owacho mar county kod piny owacho mamalo mondo mi obed kod ng'iyo moro mok mamia ahinya mar mondo mi gichwal tijegi but en adieri makar kende ni ma duoko chien chenro mag loch gwenge mane ogorore e katiba 2010 kendo nyalo seche moko kelo kata mana governors kin wigi ni bura moro amora moluongi kod jalup jatend piny ahinya to motende kod weche mag dongruok ahinya to nikech koro wach omenda mar 10 bilion to but gima ng'eyo ni motelo ne ma piny owacho nogo ema nochikore mwacho ni El Nino seche moko nyalo bedo ni onge kendo odwoko erokamano ne obongo nyaka laga mak mana ni koro entiere ka kendo inyo japiny nyakoro mogi jwang' weche makoth mapek omedo gwenge mopogore opogore ite mar ariyo bende mane wiye kanyo koro iwacho ni mondo mi oket weche gi mag koth kaachiel iwacho ni kaka achiel kuom masiche mago madongo mago e pacho ka iwacho ni ero declare the heavy rains a national disaster ma jod bura ma Mandera South mano Abdul Haro ma bende kano loso od bura owacho kanyo ni gino se kelo achiedh nade koth machwe gwenge mopogore opogore kendo koro nego kete achiel kuom gigo ma bende kao ngima oganda matho to piny kanyo bende nyambaga mana ka ngichiwo pachi wiye ka UN mano riwruok mag pinje mangima oketo kwan maggi ni thoe romo nade mana ng'eni nitiere malo kae ka wanyalo nene UN koro keto kae thoe duto mosebiro kaluwore kod koth mapek machwe pacho kae maromo 60 ka ute maromo kata nyuola maromo kanyo 20,000 kod 7 koro bende osedar kawuok e gwenge mopogore opogore nango manyalo bedo ni timore nikech magi report manyien ka nitiere oboke moketo gini maber mowinjo bedi japiny seche mokang' noyudo thuolo mondo mi omany oboke ni mondo ng'e matut omany oboke ni odol godo chonge piny agaja mondo osom malong'o en oboke mino koro wakete tong wang' jowini nikech kuom ranyisi e county ma Wajir obed Lamu Mandera japiny ni matek nikech kata mana apaya mane nyalo miyo geche mag jochiw kony muom godo machopi ido kandara ochot gi diere kalapapla maseche moko ne nyalo dhi lwaro chiemo ka chande lwase rach koro miyo kata mana fuye kor lwasi kaendi bedo matek wan kod jafwambo maro Ayub Abdikadir manochopo e gwenge mag Wajir kaloso kode ka tudo gimondiki oboke kani gi gima ne waloso go kode aneno ka piny ok nyal bedo maber ahinya kalore kit kaka kodhni bubore nikech kata mana ute mag thieth maseche moko gini tuoche moko jamuoch kalore kod oula maket kod mani e kinde ni bende no kabad migawo mar thieth wacho ni nitiere kaka sona moko mapang les janyony kaw rembo ganda kendo kelo tuoche moko mag malaria koro osiptal magi nyalo dhi gi yudie thieth yedhe seche moko konge kata mana kaka inyalo chopi osiptende giende en gima lit ahinya ka miyo moro nyongo mana bal momuom aora ma kochopo loka chande to okonyore akonya ma weyo ngima japiny bedo ka koro diedo kendo en mana kwayo makende ni koponi nitiere giminyal tim mapiyo piyo kopogore kod wacho weche giendi
to piny owacho kawo okang' to kata mana bada migawo marango midhiero mabiro kod koth oula kaachiel kod ngaji kod oro ma tweta miluongo ni NDMA bende koro ni kod ting' makende. Ok wadwa ng'iyo kwan mag jok mosehinyore, wadwaro kwan mag jok moseyudo resruok. Yes. Koro moge jwang' mano yudo ni ite mar ariyo kar kanyo, ite mar adek ang'eni wasudo asuda e wiye ka. Ite mar adek kar ka nitie sigana moro ma bende ang' warang' ka. Ondike ni kaka nyadendni mano ma nyinge Salama, nyinge Salama Masha ne otony mano e wechego maga tho. Iwacho ni jogo mano wito ngimagi e gwenge ma Shakahola en ang'o mano timore. Ondike kanyo ni how I escaped death in Shakahola jungle. Olere kar ka piny kanyo wacho ni go back to God. Wacho ni koro dog ne Nyasaye, dog ir Nyasaye. To ndike kanyo okete quotes tiende nang'o kantiere kar ka. Olero kar ka bende Nyambaga ni joyalo manitiere kar ka te gwenge ma Shakahola nokone gima chalo nade. Kayo wacho ni nokone ni huduma namba COVID-19 vaccine, chanjo mar corona, ne gin un-Christian. Ne ok gilure kod kaka jo Kristo nego bed ni dak kata timo chenro gi mopogore opogore. Maka achiel kuom gigo ma bende koro ntiere kar ka. Ka koro nyaka sani en bende owacho ni gin gik machalo nade ma bende ni gintiere kata ka gikale ka gintiere ei bungu ma Shakahola. Omora ka winjo kowacho ni notony gi nyithinde 5 korony godo e bwo yien kendo ogwenyore kod jogo mane omi ting' mar iko oganda kendo bende seche moko kit puonj mane koro ichiwo gende medo duogo bedo kod chich moko. To nyadi makende ageno ni nitiere kuku momi chenro makende mar rango kaka kanise tayo chenro margi kendo e lipot magigolo en giminyal ketie tim. Mak mana ni Salama wan bende koro wakwaye ahinya ni kit tiegruok moyudo oketie it oganda mondo bed go gi ng'eyo mondo wabed kod chich kod kanise moko machiwo puonj moko magalagala. Wach maduong' moriere kaendi. Mano bende ka isom kar kanyo ipenje kanyo ni ngimano ne chal nade. Mano ka twak ma kama bende ne itayo kanyo kod jofwambo mago mag Daily Nation. Gilero kar kae ni kane odonjo e din mano mar Mackenzie ne ntiere kod jaode kendo giwacho ni giduto ne gintiere kar kacha ka gintiere to kata en bende nokochop ga kinde mathoth mondo mi iwacho ni mondo owinja ne yalo mano mar jayalo mano Mackenzie ka entiere ka kar lamo mare moro mar eka made chop 200 kamaendi mokone ni koro wan wasewuok kaendi wadhi dak Shakahola nikech kuro ende manyiwe lo ma wabiro dhi dakie kod familia marwa. Kare nokong'eyo ni kaendi odhi bedo achiel kuom jogo ma seche moko midhiero chomo tir mane 2019 kocha nyaka kawuono. Iwije kar kanyo kama nitiere mano eka maduong' ahinya tu eka mano kama nitiere kacha to nyiewe mana siling 2,000 eka ariyo siling 2,000 Joyce ka diyud lowo machalo kamano iwacho manya ne throw away price kiwacho ni eka ariyo inyiewo siling 2,000 mano ang'e ng'ate kambi ka sani made ni kod eka par mano konyo siling 2,200 orange gacha kako poge nyakwara moge jwang' some matut walidho na ledhe bed gi siso mar somane sigana ni mar nyadendi miluongo kanyo ni Salama Masha. Salama ni kirange gi dho kisungu tiende ni en safe to koro nodhi kama no ken safe to koro kete kama chalo nade nyakwara moge jwang' waranga ne kama chielo kanyo kama wayude ne twak ite mar 6 ma ntiere twak mar thick. Nyambaga mabe sigana moro bende ma osebedo kacha ka unywako ne ka ok en Chris to in ko ok en Chris to in kokin to Owenga mabedo osebedo kacha komake iwacho ni twak dhi nyime report indiko onego bed ni chwale machiegni mondo mi opuodhe kod Raila Odinga kod William Ruto to koro gimantie twak ewi weche gi mag osuru. Ingeni japiny kik wiye wil ni to ere kaka noyudore Bomas. Ang'o manokelo Bomas? Ang'o momiyo twagni endi ogika mogike niendi? Tang'o ma pod obedo ndwara mosebedo matek ta mirito go koth ma ok nyal mitwak kata lipod niendi wuogi. Japiny nyaka chak dog mang'e ni Bomas kae ma midhiero nochakore. Twak e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kanyakla kod Kenya Kwanza en twak manobiro kalore kit
machinglo manobetie tok yiero kendo bende ng'anyo ma ka kod kacha ka Cleophas gini chamo tiagas iro malongo wang' kaluwore kod pek mar ngima manobetie makoro jodito nowinjore ni mondo mi walosie ndara koro we walosie yot mondo wayud konyruok. Twagni endi chal kagima osebedo ka seche moko yulo, seche moko bende yudo teko mare dhi nyime ka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dwaro ni mondo ne el gimiluongo ni kuku mar mbui moting'o duoko mag yiero. Kenya Kwanza bende ni ngang' mano ok nyalore gi sani nikech chuth ber kata mana duol mar IBC no ok entiere wang'e kaka idware. Makoro be miyo bedo matek en pek mar twak motenore kod weche mag ngima. Lepodi no winjo be ni wuok kapok ochopo dwe ma wantiere niende ne gikwa thuolo kendo nogone gi wich kod od bura ni gidhi nyime. Makmani kama koro gichope niende. Weche mag uchumi osebedo ni koro tek kaendi tahinya to nitiere chik miluongo ni Finance Act manyo okal bane cho higa ma wantiere niende mazi miyo dwaro ni moko kuom thuok chik no endo pil oko ahinya osuru ma ichoko e gero ute manengo gi ogonyore nikech japiny neno ni nyadi mang'eny kata ka ni wuok kibiro ka Cleophas iwuok e ot moro. Koro ok en gima ochuno ahinya mowinjo bed ni japiny kaachiel kod jogo mamodo osara induso sach gi mondo mi odhi nyime kod gedo mag utegi ni mak mana ni gin owuon to giluwo ni mano ok en mbaka ma ginyalo goyo. Koro lepod ni endi owuok chieng' Saturday ngeso chieng' odira mar jomoko lepod ni wuok to dhi wuok ka moko kuom bath lepod ni to nyaka chop seche gendi idhi mbele gi ndiko. Koro winjruok en niya weche mag osuru ka idhi pil oko koso kopo ni winjruok obetie to lepot maked kod mani biro kawo gongo tichwalo ne jodito kaendo manyiso ni jatend piny William Ruto kanyakla kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga to go kogno tibiro chwale ne od bura. Ma nyalo timore kuom thuolo machuok kendo lepod nyalo biro kod weche ariyo. Ji nyalo dhi ombulu mar paro kalore kit kaka repod ni chal koso repod ni endi en mana gimi biro dhi choye wang' to kose kete od bura tigo e mbaka ting'ini ang'o ma repod ni nitiere godo ombemore piny gi ka kose nyal gone okang' e kinde mamalo. Koro Kalonzo Musyoka ma en jatend Wiper Party kanyakla kod jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa ni kod ting' nikech gi seche gendi to jo Kenya ng'iye. Mak mana mamit mokalo en niya nitiere kweth moko mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mawuok masa mar piny Kenya moko kuom jo od bura mag Wiper Party mawuok ahinya to yo wuok chieng' kochacho ni moluwo niya lepod ni endi kopo ni ok otuomo gimoro amora moting'o weche mag uchumi pachoka wuora gima ne pundo nene buru bala aya jowere kode kendo ng'aro bana piendege orang kama chomo nyakoro moge jwang' wadhi ane ite mar 9 kanyo nitie sigana moro ma bende nitie kar ka ng'eni kwarengo mapiyo Joyce Oduro nego beni donjo kod twak mabiro kar ka welo chiegni donjo kar ka mondo mi kora marangane jod bura koro dwa dhi Saudi Arabia gidwa dhi Russia mondo mi ginona ne ni omenda ni an jerito nogole kanye omenda maromo bilion 17 miwacho ni mano kelo go mauta e pachoka mabende nyaka sani Anjeri nyoro norem mar chopo e nyima jod bura ka wacho ni kacha en gidel malet mano kaluwore kod jakom ochung' ne weche go mag teko komiti mar teko jod bura Vincent Musyoka mabende koro dwaro mondo limbe makamae otim ting'eni en nonro monego bed ni timo e kindegi. Ji osepenjre ni miyo ma jamuogo to chal nade iwacho ni ponono face ma nyalo bedo gi 17 billion en face machalo nade mano penjo maduong' ma koro penjo Anjeri to diponi notiyo e lo ng'ato kose nang'o ma hie ne otimore e wiye kacha ng'o ben gigo mosendosete Kenya ka ja Kenya ni kod ratiro mar timo ohala pachoka moluwore gi chik to kendo bende ok obed ohala manyalo weyi ka koro intiere e agola moro madiny kineno ka jo od bura ahinya to kamiti marango weche mag teko pachoka endi mochwoye kom kod Vincent Musyoka dwaro ni mondo koro giidh ndek kalapapla ndege kendo bende gichope piny Saudi kochacho ni mondo girang chenro mosebedo kadhi nyime kata mana pinje mag Russia kama duong' tinono omenda maderom bilion 17. Nyaneno ka ja od bura mag Malaysia Odhiambo wacho ni
kapok kamiti okaw thuolo mar ndonyo ng'wech kendo chopo e piny Russia gi Saudi Arabia, to gin bende gichik itgi mondo giwinj ni to an Njeri niendi en to omenda ma kore lach kama niendi ogik mobedo kode ni omiye orak maket kod mani e yo machalo nade. Inyalo paro kanyo motelo ne weche makoro pelore giendi, kata min mare nobedo kod buok moko matin ni to kare an gi nyako ma bende seche moko dar ahinya e weche mag mwandu. Koro magi gin gik moko seche moko osebedo ka goyo chuny oganda ma seche moko de gomba timo mwandu ohala pacho ka, mak mana ni an Njeri ben kor ka kore en gi sigana moro. Ji adi ma winjo sigana mar an Njeri wacho ni ojatimo ohala kendo okata ma kende oseyudo kotimo ohala manyiso ni e kinde molando rak mana naseko ni Cleophas kolando rak nitiere kembe mathoth ma nyaka chwal kwayo margi, irango rang'iny margi ka bende gin kod gimiluongo ni ler maber manyalo miyo gi thuolo mar timo ohala. Motelo ne maendi ni neno ka an Njeri kotimo giluongo ni odadhoge kod moko kuom jofwambo pacho ka endi, to wacho ni osebedo kotimo ohala pacho ka, mak mana ni nitiere ji moko adek moluongo nyingegi mani kod ng'eyo mathoth motende kod gigi motende kod chenro maketo kod mani kata mana lal mare. Koro kweth magazi miyo la umoja wan Kenya Alliance oseluwo ni jatend migawo mar teko kanyakla kod mago omenda owinjore ogwe tao, kendo ok gigwe mana tao ge kanyo, gin bende timne gi nonro malach kit kaka omenda ni nolodhi agulu mowuok modhi mochopo ni koro nyalo omo modhi oko manyaka ing'eni kiomo mo nyaka nitiere gino ni clearance kata mondo mi noni kes to mi thuolo mar dhi nyime kod timo ohala no, manyiso ni obok duto mag timo ohala ler kendo ni kare, onge midhiro moro moyudi kasi mi thuolo mar koro mondo mi gichop gilo ni e port pacho kaendi mondo gichak dhi nyime kod chwalogi kendo imbe yode ohala moro matin, mak mana sirikal to ni kodi nyakaka kata mana duol mar EPRA ma bende rango kaka bech mwandu mag modhi kachiel kod mauta rengo pacho ka obedo kod ng'eyo matut. Koro penjo dhi nyime ka, mak mana jo od bura gi dhi Russia kocha chonde to kipenja to dakin wiya iwacho ni kata ndege no ga allowance gidhi go ji adi ka mar dhi Shakahola mar dhi Kilifi cha mano kelo koko mar chalo nade koro sano dhi bedo nade. Walter ne oranga ni ite mar apako chiko watieko ka to bang' waranga ni ite mokwongo gazet mar The Standard ka miya ne pachi koro ne kod weche magi miyo pek ni magi mantiere kar ka minyalo mi pek ahinyo odiochieng' ni ma kawuono e ite mar apako chiko mano wantiere kata e page 19 kama wan kanyo gi cartoon ma bende nitiere kar kanyo ane kanyo what fund El Nino budget tie ka counties to nimo gichalo yie gidonje yie mano ma Safina gima ne yie moro maduong' mane rango kane ji odonjo e yo machalo nade kinde no mago ne jogo matiyo gi muma ineno joma ni malo kacha ka gi jok maong'ere ka neno cartoon mar Pangles niendi iluongo ni Machienglo akiani kopo ni director mari ne nyalo yudo na godo da keti malongo kamano endo wan ka gi yidhi ariyo giendi kipenja wuon tachiel en piny owacho mamalo to machielo to en piny owacho mar county. Koro neno kebe mineno wigi limbo yie maduong' machalo mar Noah wuod Nyakach niendi magi gin governors duto to mamalo cha to doket gi piny owacho mamalo kendo lieko ni nitiere omenda moro mosechwalnu to nikech noluong nying gavana achiel en osethinyore kanyo kaka radier thinyore e buge mopenjo ni to omenda mane nikech wan to pok ochoponwa to ing'eni giwacho to gikwang'o yie ka gidhi nikech El Nino ni chal ka gima nurogi gin gikwang'a yie ka gia. Koro ing'eni ng'at achiel emowache kebe machielo cha to ting'o mambul moro kawacho ni osuore winjo maber kata budget ni boting budget ni jal matung'ni dongo wasemiyo omenda ene moting'e ka budget maduong' ni koro to koro wacho ni what fund county dwa omenda mondo mi ochopi. Koro ing'eni eno ka yieni ni kod bedene moko manyiso ni jopiny moko rito kony kowuok e yienie yie moting'o governors ni kendo gin gi ute kanyo ma chal ni pi dhi donje. Koro onyalo dimo ei oula nie mo kata nam mano oula moro maduong'
koro osekelo midhiero malach ahinya mane kako chale ite mar 19 kendo kapok odeko kod japiny ang' noyudo thuolo mar dolo kode chonge e agaja mondo one kako chalo ok oluoko nying nyakora jwang' ineno gi kar kanyo gintie gi jok mane sirkal mamalo kod sirkal mag county ang'e maber ni Joyce chiegni donjo ka gi twak tang'e kata kamano e ite mogik nitiere weche mabende waluwo mapek ahinya odiochieng' ma kawuono mabende wadhi bedo kae ka wanoni kendo wakelni yo makare nyakora moge jwang' ka sani weche mantiere back page mano ka gintiere kar kae makoro ting'o weche mag somo kod mago mag duoko ma opogore opogore mantiere kar kae ahinya koro irango union koro kwayo jatend piny Kenya William Ruto mano kirango Kupet ino akelo Misori mantie kar ka gikwayo mondo mi JSS Junior Secondary School oter nyaka e skunde mag sekondar mane paro mantiere kar ka mano kopogore kod gigo mantie wiye kanyo to bathe kanyo Masi Simiu kod David Muchungu koro wacho kar kanyo ni penj onego bed ni duoko igolo mano ka ondike kar ka exam season ends with KCP results expected today odiochieng' makinje ndich abich penj mar KCSE bende rumo koro gin gi paro machal nade podi e gigi duto mana kama gintiere kar ka to paro mar JSS bende nitie kar ka kod weche ma Murkomen bende koro lero kar ka ni onego bed ni iloko kata igero mano terminal manyien mano mar paw ndege ma JKA e thuolo mar higni 3 mabiro no mano achiel kuom weche moe peke toke ka mana dier ineno ka kata mana skunde ma pod thoth mukelo kanyakla kata Koweru Primary School e kind skunde mamoko dwani mondo chwal e ute mag tiegruok mondo miyo jopuonjre obed kod yot mar tiegruok kanyakla kod skunde mamoko koro en kwayo makende ne kinde ma koro waloko wiwa ne iluongo ni rang'iny mar somo kaachiel kod kidieny mar somo mar 844 ni mondo walok ng'ewa ka koro warwako tiegruok mar junior secondary en ting' ne piny owacho kineno ka kelo Lisori motelo ka ndigo ganda mamoko mondo gisund sirikal ni ma en singo manomi jopiny to kapok odeko to winjo bed ni jopiny bedo kod adieri manochiw to ing'e ni alap mar paw ndeke en morwako welo kaendi koro kopo ni wi tado jurni to ok nyis picha moro malong'o ahinya kendo nyaka chop sechegi biro chuno jatend migawo Kipchumba Murkomen mondo okaw okang' moreto kapok pile ka pile ka wendo biro gimokwongo romo ge dhot manyalo miyo omed ndalone mag limbe kata ogo kona ito machielo koro wakwanyo machielo nyakoro moge jwang' bende mana ka watieko sani wendi kona nosechopo kar ka kendo dhi bedo mana gi thuolo mar dakika 50 kode mondo mi ang' watieki kata dakika 40 mantiere wiye kanyo e gazet mano mar The Standard gimantie kar kanyo nitiere ni gin gik mage matimore kacha e duond bura mar UDA ageni mane weche mopogore madhi bedo kar kae ni wanene achiel kachiel mago mag UDA mantiere wiye kanyo nitie mago mag yuto ma bende nitiere kar kacha mano KCB mano bengi mar KCB ma koro bende okalo trillion 2 mag weche gi mag mwandu mag nitiere godo kar kanyo kaachiel koda ka lweny mar kind Israel kod Hamas ma bende koro yie mondo mi gitiek lwenje ma kamago nitie weche mathoth ma pontiere kar ka Walter ma bende onego bed ni warango nitiere mae mago mag Maina Njenga obila to koro ni kode ng'wech machalo nade mano makoro gik magintie ka ginona ng'eni mae ay mag maparo mantiere ite mokwongo ni duto kato bang'e ang' walora lwenya koro mogi jwang' bende nyaneno ite mokwongo kaka chalo mae kaka entiere kar ka magi weche momi pek to Walter ng'imiwa mana paro wiye ka matin kato bang'e walora ma wiye en ni duond bura mar UDA osebedo kod chidh nade mar tayo chenro margi mar yiero makende mane koro gikone to ochuno gi mondo mi gichore nyaka higa manyien kalore kit pogruok nitiere kweth moko mane dwani mondo tae dwe mar 12 ma wantiere ni kokelo kanyakla ma jatend UDA ma en jatend piny William Ruto kalore kit kaka pek achiel kod dwaro mag jokanyo mag duond bura noendo winjruok nokogiko betie wacho na tonga mayote miyombogo koth to kendo bende ma en duond bura ma nyaka chop sechegi ni e piny owacho ok de wachodh wich kuodno endo omiyo wachwale mana kaka dwach moko kuom oganda mathoth dwaro mondo mi los midhiero mantiere to bed king'eyo ni en ye ng'wech mar ndiko jokanyo mag duond burano ahinya to gi sechegi endi e piny Kenya duto obed Western obed Nyanza obed Coast
kod alwora mar dho wadh nam Chumbi, alwora mar dho nam Lolwe, kanyakla kod dir boma maduong' ma Nairobi ka, kanyakla kod Masawa gitime mano. Koro gima duong' en ni ang'o momiyo nochor yiero mare. Kendo kichak ing'iyo weche mag El Nino ma ben wasemulo, lweny ma dhi nyime gwenge mag Hamas kaachiel kod mamoko. Koro yie mondo akoni ni to ang'o momiyo bura kata ng'ur mochwal kod mane en jatend kweth mokwong mar Mungiki mantiere doho ma Nakuru. Wachore ni obila mane ochopo dalane mondo mi koro ondhiye kanyakla kod gige lweny manoyud, koro ok nyal lero ne doho malong'o, kendo bende ok nyal yango neno mochwalo. Koro chal ka gima bura niendi iulo joneno manyalo chopo 35 manoriede mondo chiw neno, chal ka gima koro chako ng'wel mos ka kulondeng mowuokie dipo. Kendo gichich ni seche moko neno magintiere godo ok osenyong'o doho, koro mano nyalo miyo mi doho ok bed kod tich mayom mar ng'ado kit bura maket kod ma. Yes, mano bende kantie kar kanya koro mojang some ite mar adek mondo ibeda ni kod ng'eyo wacho kanyo ni obila mane ochopo kacha kendo no timo raid mare mano e dala Maina Njenga. Iwacho ni Maina Njenga wuon ne onge kar kacha, ka no onge dala ne ntiere kar kanye. Maina Njenga kod ji mamoko maromo 11 bende koro nodonjnegi mano kuom gino ma iwacho ni ilieko kanyo ni gine kwethno mano ma piny ok opuodho kata piny owacho ok opuodho mano mar Mungiki. Kata kamano weche ma kamago ntiere kar kanyo kono monge jwang' gi weche mamoko matimore do yudgi e ite mar adek. Weche mag tuke yudane gima ne Comoros otimo ne pinyno mar Ghana e tuke go mago mag yudo osimbo kata mano mar yudo tiko mar dhi tugo e tuke go mago mag World Cup. Tiende nang'o kane koro Comoros ogoyo pinyno mano mar Ghana gol 1-0 ka gini bende nogo kod Botswana, Egypt, Ethiopia ne ogo kod Burkina Faso gonde 3-0. Lesotho nowuok amodhi 0-0 mano ka gintiere pinyno mar Benin, kachiel kod ka Tunisia mano goyo Malawi, kama chielo bende machiegni kod ka Uganda nogoyo Somalia gol 1-0. Cape Verde bende nogoyo Swatini gonde 2-0 mano kama gintiere kar kanyo kod monge jwang' ka Namibia bende noloyo Sao Tome de Principal mano ka gintiere kacha gonde mano kama ne gintiere kar kanyo nogogi gonde 2 ka South Sudan nowuok amodhi kod Mauritania mano gimage mantiere kar kae. Onego bed ni waluwo. Tanzania nogo kod Morocco. Gol Morocco ne idhi none anene ne kit gol mane Hakim Ziyech noloyo kowuok e dier pap. Ing'eni kata kaka ng'ama jatugo amor kod gol manyo Hakim Ziyech nyo rwako. Ing'eni ne en achiel kuom jatugo ma palawang'a e tim mar The Blues Chelsea koya chonde. Koro Cleophas gima ok anyal we moko wacho kaendi kata mana jodongo ok nyal we moko kuong'a en tim manotimore e kind Argentina gi Brazil. Ok en gima long' ahinya ka tugruok idonjruok kod jaera mar adhula tirodho mana ka ng'ielo modonjo e ot. No ok en gima long'o, but ena ich lit moro mosebed kata bed ni Argentina nolodho kombe modhi godo. En lweny mane obedo e kind joera mag adhula mag Brazil kanyakla kod Argentina, kendo weyo ka moko kuom johera mag adhula nyoni kod adhonde mobiro kod rotho nyorodhi marach mok ni kale chalo mana mipich kede. Koro ken gima long' ahinya nyaka ne wakuong wachno kaka johera mag adhula. Nyakoro mojangi wije adhula bende kukele koko adhula en tugo moro maber kudhi e pap to kusewinjo gazet ka ubedo jok mabecho ahinya nyakoro moge jwang' koro gol agole koro walore nyakoro moge jwang' mano kama kelo e giko nono magazet mogi kanyika Cleophas Oluoch jakisimo kanya kwar moke nyaka sango oriti masani.